Kamoro moro ma intie machiegni ahinya chenro mar adwacho ni chenro maduong' luo ing'eni dun luo ka en bende abete gi ji. Ma en chenro mar dak achana. Omiyo gite an matimo gi koro samoro weche gwenyre dhok bende kier. An nyinga en Nick Okelo, an Wuod Okelo bende ma gwenge mag Seme, Ngero Kobita, aikra ka india mondo mi chenro ni achiel kachiel kaka kelo nego chieng' tich ang'wen kata tich ang'wen machiegni ahinya en weche mag dak achana, wach mar dak tek, dak en law ywach. To dwaro mondo mi Nyasaye mondo okonyie ng'ato mondo mi koro ber mar dak onen. Chutho amor ahinya ni intiere koda e kinde machalo kamaendi. Kamoro amora ma untiere machiegni uru ahinya. Bro chako kaendi gi wendo ma ok wendo, nere tindo kendo wendo e TV kaendi, ok anyal wacho ni ng'ama wendo, ng'ama neni kawuono ng'ama wendo. Mosi e joneno. Apako kod Yesu no pak ruoth. Yesu motegno wa. Pak Yesu motegno. Opak ruoth. Amen. An maduoko. Erokamano. Imisa gani mondo apak ruoth motegno. Ibeka wuono pak ruoth motegno. Pako. Ok ni kano chopo kararo kore kaso na titi to ido kariyo kore mondo koro bed mading. Ok en kamano. Onge wacha geno ni iriyo maber to intie maber. Antie maber ariyo maber. Erokamano. Kamoro mora ma intie penjo chak bira achiel kachiel kikadho yore goeko mag tudruok magwa. Facebook page en Lolwe TV, Twitter handle en @Lolwe TV. Kokamano tudre koda achiel kachiel e Twitter handle mara en @NickOkelo7. Bende nitiere ranyisi mareru kanyo mondik ni dak achana, hashtag dak achana, ket ote ni kanyo. Wabro tiyo godo mar mondo mi koro wang'e to koro gin aonge gima nitiere. Kawuono ni endi wach ni kaendi mapek ne rea. Wach ni en wach mapek ma paro ni ka okolam ne ng'ato, ka okogomna chongo piny to be kalo oko, to maendi oringo oko. To gimomiyo okele dak achana ka en nikech en wach manego bed ni iwinjo wachne. Koro adwa some obor chalo gazet. Good morning Nick. Maendi apani njokele to nja na wayiere kendo moko nikech pek ma en godo. Good morning Nick, iluonga ni Christine Nyarkandiege. Maendi thuru. Kabisa. Wabiro ng'eno nyari. In Nyarkandiege kosi Chikandiege? Chikandiege. Mano nyara. Mae nyari. An Nyarkandiege, an gi wach machando chunya, aonge gi kwe, asegombo kata neko. Ama nego owadwa, but because of ni en jakristo adok chien matin, but chunya onge kwe. An gi owadwa ma wuon gi otero minwa, osebedo ka oterore koda bang' chiege weye mach. Ne adhi dak kode kalure ni aonge kuma adakie kane atimo course moro Kisumu. First ne obiro ira mar mondo mi onindo koda, but ne atamora. The following day oduogo ma wariwore, ma koro nodwa keta kaka chiege, ma koro ne ochalo kagima en serious relationship, ma koro nyiego be koro nodonji between us. Onge ng'at mane dhi oko. Gini osebedo ka chando chunya, aloro kata nyiso minwa wala wuon gi. At this moment owadwa ni chat gi nyiri moko oko, then oduogo ni mondo onindo koda. Gini osekelo koko between us, makoro onge respect. Machalna ni ne odwa rucha at this kaka okay wacho nang'o. Pia aneno apani bende pia apani hata pia mimi aneno nyiego ka ochat gi nyiri mamoko oko. Chunya oseparona ni anege wala atimne gimoro ma oko bi nyuol nyako tho, then aonge gi kwe e kit ngimana. Mara achwe gi pala wala aketne chiemo e sum. Konyauru nerea mbewa merwa, please on Thursday night men kawuono. Hey Nyasaye konywa.
Ma in midwari ruoth. Dwach ni maendi pek. Ma wach ma pek Nerea ma kaka koro akani kata kijalamo ni jalamo lakini makori mo ne lamo gi kon mane. To ka ni jalejo, ene ka jalejo ramo ka korwako katena gi kanzu. Magi lok kandha ta. Magi lok ke kandha taro kala kazo kema rambulu kema majani kia moro kamoro ni gidho gi tiende gi nyinge nitie moko miluongo kia ni Jairus. Nitie moko ma kiluongo ni kiang'o. Koro kijalemo wach maka mochopo ni ichako omegi kanye. Mokuongo nyako ni en nyar kandiege. Manyari gine timre dalau. Nyako ni nodhi dak go wadgi. Ok wadgi monyuol gi go. Owadgi makoro min nyako ni, min Christine, oteri gi wuon bwana ni. Iwinjo. Onge blood relation. Makwani koro kaka kidala, ka baba ni otho. Ko inyalo kawi gi yuri mondo koro dak kodi. Koro min Christine nokawo gi wuon, min Christine nokawo gi owadgi makoro dago ni. Koro Christine otimo kosne moro Kisumo. Makino do dago wadgi. Koro makoro wadgi nikech koro da maendi koro wuon gi nikech wuon gi odak gi min. Mokawo min kaka koro mano wadgi. Mano owadgi. Mane dhulu mantie, ogara dhulu mano owadgi. Kachopo kamoro owadgi ni ndio chwanyre gi jaode. Nerea. Kaka jogo osechwanyre to dichuogni era otuchone kuom nyamia. Chiege ting'eno sewe modhi. Koro gino beda kama makoro gidugi bigi winjore ni koro kara onge ng'ama wuotho oko. Ine makoro ng'ato go wadgi. Koro ng'ama wuotho oko onge. Koro gino otimo mana e ot ka. Koro kaka Kristo nyismen gi gini botamo wang'e. Obende koro kanga ni chati gi nyiri moko oko to lit ne kaka dhako bedo gi nyiego gi chuore. To bende ng'ani ka chati ng'ani be ko chati gi jomoko oko ng'ani bende koro kodo mondo mi ulos gi gi ng'ato. Gini dhago chuny Christine. Oseparo ma mondo mi oneg ng'ani. Mondo ng'ani kik chiege nyuol nyaka chieng'. Oseparo mar mondo mi oket ni sume chiemo. Karo timni gimoro malich. Gini dhago nyako ni. Nyako ni ywak ni otim nang'o. Christine ywak. Nyasaye konywa. Samoro koro maendi en dhako gi dichuo kose maendi en ge jogi to onge relationship mo ma blood mane kindegi. Nitie nikech wuon koro nigi min. Mano relationship mar blood nikech blood min oriwre gi blood wuon. Fendo okonyuol gi ich achiel, okonyuol gi dichuo achiel, but the relationship mantie mar blood en ni wuon weni nindo gi min nyako ni. Ma jaode, okawo min nyako ni ka jaode ko. Mama no chi. Min nyako ni mano ching wuon weni. Jogi wede. Mose ruore. Jogi wede. Komondi kanyendo. Mano incest. Nindo gi nyameru wadu tima wahera gik mochachi machalo kamago gi nyameru. Mano richo nambadi, mokwero koso okwero. Nyasaye koso jogi ok ne ka gima nitie gimoro e kindgi. Ng'e samoro be hele be ok ne ka nitie gimoro. Jabedo ni ok gine, nyathi ma nyako da wiyo kuchieo mundo message. Tinen be gino sahinyo se donjo ni no watimo ang'o. Otang. Wach madwaro mondo awachi. Nyasaye. Nyathi ma nyako ne rach. Gimomiyo rach is this. Ma wuoyi ma min wuon gi otero min gi. Bende wacho gi dhoge ni sama nodhi Kisumu odhi dak go wadgi. Ma wuon gi otero min nyako. Eka lwenye wuok e kind wuoyini gi chiege ma wuoyine ogolo chiege odhi. Oriembe dhok mayot. Odong gi wadgi ma wuon gi otero min gi. Owadgi in the first day of the mondo gitim richo kode. Gibed dhako gi dichuo yani dhulumo winjore. Nyathi ma nyako no dagi. The second day ochako dok, wuoyo dok. Adwani ng'e ni jogni otedi. Achiel. Dhako onge ka gin ji adi. Yariyo. Wuoyo dok mowine magitimo richo. Kanye setimo richo koro gino ng'iyo. Awinjo chunya ni nyaka wuoyi ok bi mochiege nikech en gi dhako already. Onge gima chand pache no onge dhako. Gima miya kelo ni nyako ni rach, onge maber ni mowadgi, dichuo mokwongo notame.
Ang'o mane mona tamo dicho mar ariyo koso nyako ni ne luor ni weni nyalo nege nikech ene ore tutino botieno. Samoro itieko skul Nerea. Idhi ng'amo dhi menyo oko. Idhi gori kuom wadu. Magino ni odo ng'ama wadwa ni me kama koro no koro maendi kama tanga bedie. Kamoro kama idhie onge me wadu makoro nyalo gori kuome. Otimo richo mane? Richo mate mowacho ni kaka notamore mokwongo cha. Nowinjo tamre the second day. Mondo koro wacho wuogi ni ma nyamingi to mage ma emo miyo timore kama. Dino riembe Kata dino negi. Dino riembe kata dino nyisinga koro do nyako be samoro ng'e adieri ase somo dalo kocha be samoro onge nyalo. Wacho ni no duogo ibiro ni athi nikech onge yo lorore. Yeah. Even though when we tero min to konyro kongi. Wene akegi manodonjo wiye mondo nyamingi olok chiege kai to ging'iyo makoro ero dhi makoro nyako ni kawuoni chat gi nyiri moko to hinye weni be kanyako ni chat gi nyiri moko to hinye mano koro dhako ge dichuo kanyenge ni koro mano koro kwach ni koro en gi nyimine ng'ato mano ng'ato koro kanya ng'ato gi nyamingi mano ng'ato gi jaon gi chiege kich mago gik matimre dak ka Nerea jogi koro dak e ot achiel giumre onget achiel gin kamoro achiel makoro ochupo makoro nyiego odonje makoro kineno ka wadu chat kata gi nyako moro to koro gino rachini to moto wadu mondo bini ni omone nyiri ka koro chiege odhi kar wadu mondo bini koro manyo ni dichuo moro msiepne idak godo mondo kichiege nyako ni ikonyo na wacho ni mondo please Nerea pewa konya ingeni konyo nyako ni pod bet matek lakini Nyasaye dhi konyo. Nikech nyako ni wacho ni wach no lit ne pok onyiso mingi mano be gimok dipim ne mero ichako na nikech namba wan meru bro na ni miye mine pach gi upogore to gima chako diera ne ong'eni ma wadegi gin dhako gi dichuo mirima be ni kodgi nikech koro ng'ato chiege chuore manyo nyiri oko dhako ni bende dichuo ni bende chiege manyo chuo moko koro gin gi chandruok to wach mogik malit na nek kapok atieko weche te kata kapok wacho wach moro amora kata ng'ado bura ne nyathi ma nyako ni wacho owinjo malit odwa no neg ng'atni kata otemne tim kik onyuol nyaka chieng' kata omiye sumo cham gima sanda momiya no wechego nyathini dwa miyo dichuo ni sum nikech nindo kode koso dwa miye sum nikech chat gi jomoko koso dwa miye sum nikech ng'eni kanyo kolero wach mane wach no litne koro gima litne ni weni nindo kode koso litne ni weni chat kanyo to kolero maber ahinya kanyo ko wach nikech ko wach gimo miyo gima litne ni to wayudo kaka wakonye nikech wach mane wach no lit na anyalo miye sum to yudo kose wach malo kata ni ka weni chat to rachne ebe ko chat to rachne weni oloke chiege maro wacho ni weni dwaro che bo ng'e maber ni weni dwaro che to pod chuore koro gima lit ne nyathini ema kia owuode ni koro gima lit ne ni weni endi owade kito nindo kode okawe loke dhako wachi mane gima koro lit ne wachi koro wang'iya ne from that angle bang'e do wang'iya ni to koro weni oloke dhako lakini chat gi mon moko koro gini wang'iya ne kidienje ariyo go eko ka koro dang be ni lit ne nade ni weni endi odwa nego odwa timone gima rach nikech oloke dhako to bende wacho ni bende nyiego chopo kuma koro bende nigi nyiego matiende bende duogo hero ng'ane no era koro duogo chuo chieng' ka nochakre marach era luorore nochakre marach koro chopo kuma koro bende koro gidak koro duogo chopo kuma koro gi ng'ato yie chunye niya mae ng'ama koro ahero maybe hera gi ni endi gin maging'e gimomiyo koro era ni duogo lungre negi kama koro nyiego odonjo manyani nono wadgi ni akoni bende koro loso gi nyako moro amora kendo wadgi bende ni koro nyako ni kik los gi dichuo moro amora nikech koro an mantie ka to dichuo ni to en koro chat gi nyiri moko wadgi dichuo ni okawo gino keto matek ahinya koro gima lit ne nyako ni aparo ni en ni oparo ni ma wadi usa nindo kode oroche ok berne to pod ok ne ka gima mano romo pod timne tim maranyali chat gi nyiri moko chalo ni ma ndi ng'ama waste koro gik moko adek lit ne nyako ni oro timo tim mok ni kare to koro kata kapo nege
Inego wadu. Wadu to nyalo mana nego nikech otimo ne magugu manyenye. But kata konegi to already osatim ne marach ero hala. Onge wala modhi. Wala onge. To konege bende mar ariyo. Obodong gi tora gi chien manyaka chieng. Ni en gi reme lwete. Ing'eyo ni neko. In gi remo ma kumi manyaka chieng. Ni bro buoge ga. Bro buoge kendo bodong kodo ka nyikwa nyaka gi tieng magi kinde gi kinde. Mano mar ariyo. Moko ne beno timo. Mar adek makoro an daher mondo mi nyisa. Ng'ato kokendo. Kani nyalo kendo nyameru ma feeling beda affection bedi ma ubede ka gima dhako gedicho nikech donge gini kara love ni okia wat ng'ato do wat man kama lija nyande bokane ere ino wat manene noka maka uma kandiege onyar ka uma kandiege min chika uma kandiege wini jaka uma kandiege won wini jaka uma kandiege ere go ma relationship unge to love is blind. Akuna. Era mudho. Akene jimani era ma uknena, akene era ma uknena. Is it love that is blind because people marry in love am blind? Nick. Ji wacho ga joseme. Mara mache chi seme no riembe lope. Macho chamundie ke seme. Macho bude seme mono goy. Maka wona ni pek molo joseme. Mato pek, abe ma pek. To koro wado konyo jogi nyaka jogi wakonye. Sama konyo jogi niendi gini koro wado fuono tiende. Nyako ni mirima mane go maliche nyani en nikech oparo ni ng'ani oroche, otimone gima ok ni kare. Chalo ng'ama no repi gi thon. Ineno. Magino siko mne pachi chamo mna chunyi. Ineno. Nyathi kata nyathi mnyuol kata mameni gino bambi. Nyathi no sasa mameni gino nento kilone paro malicha hinya. Is this case here? Chal kod raping adier? Kata kan already statement. Ochipo kuma koro yogo no here. Makoro consent. Ingene koro machipo kuma koro en consent. Nyako ni be nyako maduong', isite ko nyaka college. Ng'ama duong' ing'e paro niya, gima timo ndo koro rach. Makata kama tanga dhero nyine bwana ni bende. Onge. Nikech bende wacho gi chunye ni ochipo kuma koro nyiego donje makata nyani neno marach ka ng'ato loso gi nyako ni. Gi bwana. Wuoine. To wuoyi bende no kamano. Makmani chopo kamano no ka wuoyi ni endi gini chal gi moko badho. Nikech wuoyi ni neno ka gima ma en ng'ama ben nyamiro adhi kodi kure ase use after ase timo gima nadwa koro pani mane gima lit ne nyako ni to koro obro bet nang'o ikamuodhi yani mara ariyo wawuondre ni koro mane ndo mokwongo nek mari mido nego bwana ni koro idwa nege nyaka dwa neko kaendi nikech oparo niya wuoyi ni koro ohero malich ahinya makoro mare to gima kama endi nerea ka ng'iyo boche mag polo to kane ranyisi maendi en tim marach ura maendi en gima magponi nyathi motang' yudre ka ni kata nyako ni omako ich apa niloso poko mako kata ich ing'eni ka en agweng' ber to wuonu nigi min gi nigi wuoru ubo chaku bedo dhago dicho akeni gino moro wich yani ochino timo magugu koro en four-way traffic otek olich ka koti ing'e wach malich ka koti en mano sama koro gimoro chopo machalo kama ni un bende joneno ibende kamoro amora ma intiere kanyo ok gikonywa moko nitie makata ng'ado bura ka dibedie matek itimo nang'o nyani dhi neko ka to nyani endi okendo go wadgi hero tuere ka endi mok berberie obe okodo ni ng'ani koro chate gi nyako mora mora kapok oneko to kelo report to poko neko to kelo report mokwongo kwaduogo to nyisi gik mane beni timo gik moko ne beni timo to mwisho ya paro mendi ni gimane beni nyako ni wuoke immediately kendo mana kisamo ore message oko winjo bede odno owuok kanyo ni mokiko chako ng'i kendo chiemo makato dhi makaluo kata dhi mana kanye koro dhi omanja ocho kansela maber mondo duog pache mondo gole gino nikech gino kaka neno no endo duog pache ipanso makoro dhi dala modhi yudo ka wuon kijana ni nigi mene chalo nade odhi omany wede ng'eny omanyo ng'ato moro amora opondi to kiko full wachno
onge wach wadhi e yueyo ka waduogo to konyowa. Aneno ka Josephat wuod Nyakache ma director wa kaendi okaso ni mondo wadhi e yueyo nikech wach ni bende oyudo ka koro pekne. Owe kirni. Ohe, makene jo Nyakache mani kanyo timuru badu malo kata ngokonyowa wach ni endi. Okonyowa nikech kawuono waromo gi Tora. Ma winjo ke ne wang'iro iriek lakini kawuono iromo gi Moromi ma oromo wa kananga. Ok oyot. Kata na rea ma jalemo otame gi molamie. Podo moro mondo robi mondo yudi gima tang' olamie. Otek. Nyasaye dhi konyowa. Onge gima tek ne Nyasaye. Waduogo. Janeno mar LTN ka waduogo en chenro mar Daka Chana kaka ing'eni kawuono wan gi wach malich. Maendi e chiel kuom weche mosebede matek e Daka Chana ka nyaka ne gini chakre higni moko ariyo manosekadho. Pok ochoponwaga machal kamae. Kawuono no ka nyaka roho mane Rea odhi kwath. Roho odhi kwath. Kata kichomege msalaba tir. Kawuono to maendi pekie matin. Mai pudho. Mai kawuono ta ibe kawuono yudo Moromi kananga. In fact sami chake to mai line. Moromi kananga. An be pok aneno ga gima chal kamano, pok awinjo gima chal kamano. To nyako ni wachaka ne koro mondo kawuono mondo wakony Christine. Komondi ogol chuny mar ne. Ke gimoro amora mosetimo kanyo marach. Ogol chuny mar ne kono. Kende mokwongo. Mane gimo kuongo. Owinj ke chunyo lendo. Kokwa chak kode. Ogol kiko tem. Gima kamano ogola chuny. Ne ken Tora. Mano Tora makende koro bodo nyaka kidenje ne gi kidenje moko mang'eny mabro biro. Be anasane no ngamuneko ka koro ng'ato sethomo seiki. Diale koro wuo makende moko chamo chieth moko donge taka moko dadene. Koro Christian moni bed mangima gol patch nek. Mano golgi. Kisegolo patch nek koro wakonyi. Ng'ani okinegi nikech number 1 uheroru idwa nege dhiga mokwongo kisenege pachi biro masiu kuome mi wuok kode to ma iti mano seiki koro wenege nikech uheroru te gini ne utimo kuheroru nikech dine we tamori dine iwuok e odni and because ni yie wenego ng'ani ariyo ne mano wuoyini ok chande nikech en mang'ang'a en ondiogo toyo ondiek chamo dhiang' go kot moko chod oko. Goro chama nyamini nyaka guko. Kawuono weche tek manadi kae kawuono. Koro Christine. Yesu wacho ni wuon mare ma Nyasaye oseketo gik moko duto e lwete. Kasto koseng'eyo no keto gik moko duto e lwete, to Yesu wacho ni biuru duto un mujony to ganguru mapek to nemi yweyo. Christine ganguri gi wadu ni te. Un ka kurada gi Yesu. To une joma akia ni Nyasaye dwa ng'ado nubura mane nikech muma wacho ni ka ng'ato lokore mo ae richo to Nyasaye bende lokore mane ni Jeremia ni ka wuoyo go ganda moro mondo gilokre gi ae gima gisetimo marach to an Jehova Nyasaye bende abiro lokora kuom gima rach mana chano. Koro in go wadu ni te ka uyie lokoru mondo uduog ir Nyasaye to nyaka gima Nyasaye osepango ne joma timo timbe maricho mag anjawo mag achach machal gi mutimo ni kulokru muduog ir Nyasaye to Nyasaye dhi wenu. Ondike muma ni gimora mora ma wuono me polo ne okopidho ipudho. Gima utimo ni onge mumbi Nyasaye kendo okondike kendo Nyasaye ne okopidhe. Koro gini in go wadu ni manyaka uyie mondo pudh gini oko kuomu nikech gima Yesu pudho to pudho nyaka lop tiende. Sende ni sama Yesu se pudhe to okibichako pare kendo and mae momiyo ji waro. Dichuo moro ncho biro ira mokora ni pastor anawinjo ka jomo watimo neno ni an neko ge bonde an beto gi beti sijui nini wacho weche madongo to wacho ni an poka neko kia poka tima ngo bonde gini poka lelweta eri kaka de wara monda tim neno kaka joka timo neno madongo ka. Koro in Christine go wadu un gi wach manyalo chunge pulpit motem neno ni ai an man kani ruothe manoresa nikech wadwa no ka chiege man be adonjo gi hera maduong' kuome man be kochat ochat ng'eni moko kwintie chatin
Yani koro message ne jomoko mamome nyiri kata wuoyo go gi sime to wachno chama winja dera kata winja goe to Yesu ma ja Nazareth owara kawuono na wewe wadwa manyo matima rus ma koran ge dala na nyithina owado bende no war inyeni mano Yesu we ne bier nikech ondeki ne morucho Nyasaye marucho richo to ko chako par kendo kiyie Kristo nge wach mawacho kod owadu ni kawinja to bi uruiri Yesu mondo ruchi richo to ko chako par kendo nikech Nyasaye wache mu ma Isaya nibi ruduto wabedi piny kachiel wapor wach kata karicho ukwar karemo ibiro luoki to kada ko kwar manade bende ibiro luoki koro Nyasaye riti kodo wadu ni te mondo ubi ire mondo luoku gi rem Yesu Kristo ma ja Nazareth nikech ndiko wacho ni kata karicho ukwar karemo to Nyasaye biro luoko to kata ko kwar manade kara nitie richo makwar karemo to nitie richo makwar manade mari ni to kwar karemo bi ir Nyasaye mondo bed piny upor wach gi Nyasaye ndiko wacho ni ka Nyasaye wenu richo to biro medo undalo kasibuor kata kaongo kendo biro bedo maroteke to kendo kogolo richo ni to biro miyo gik mabeyo mag ndalo duto kumano wach mada wach Kristin kikinen gi chwagni bi uru ir Yesu to Yesu ja Nazareth biro chweyo ng'ama nyien kendo ndike muma ni kawan kuom Kristo to chwewa gik manyien gik machon osekalo koro mari ni nyaka kal kiduogo ir Yesu Isaya wacho ni neuru kora timo gik manyien ka gik machon osekalo koro bi mondo timi gik manyien mondo gik machon go kal enera koro iloke deliverance kabisa koro ma ka wenda ka chana deliverance kose ndaka chana mane kata kamano endo kata ka pod is deliver kende wacho weche ma mutegno ndi to jogi dwa biro irji ka gimakre ji ariyo mane gi ka giwuok kama ni koro ngado gi nyamini ni wanenche wakendre ne waherre to koro wabiro wako jongo piny ka ndi mondo ok gibi ka giwacho kamano ok gibira bira to iyalo wach Nyasaye mako gete waro gi ok ni koro gibiro ko ka gichako nyono piny ni an ma wado nyeche wan ta ni to to ochaka nango nikech gima duong ka ndi wasoje ni paro mar nek to gol to koro kisino chaka nango okungu kuom kijani mondo dhi omanyo warruok yen no Christine nyalo be the church. Yani mi yale wach mama kuna to kaporo dake ode ne. Exactly. Kaporo ngani poro loke da. Yes. Odi okni koro poden da. Okni en da ko. O kangama the church they do warwo. Koro after receiving the salvation plus deliverance obiro odugo irwini. To konene wodoma nyo watimo richo ta romo gi Yesu ma ja Nazareth. Moloko ngimana gimanya watimo chako tim kendo mako chuno ni nyaka watime tan ng'ato mowar to odika ema wuoke to kiyie na ni bedo waro wuotha ter kumo wara en mo bedo janeno ke Yesu wacho niya ni beduru ka nyaka teko ma malubi iru e kubro bedo joneno e Jerusalem duto nyaka gi Samaria koro eno dhi bedo janeno no wadgi ni nyogi setimo richo kadikia to Yesu se waro ngimane koro Yesu se wene richone koro lungo wadgi ni mondo duog ir Yesu mondo ware nyako kwongo tim neno oko nyalo ware modhi adhiya kamani osewene richone to nerea iwache maber nere be zero ng'ato naero gonansi nere be zero ng'ato makata wangi makata tindi wange do kendo e kendo to kiwinji be ero se lal kodima tindi wange kendo maliti tindi ri kende mach ni wang to kiwinji nikech ero ng'ato yes nikech en bende era no serumone emomiyo ndiko no message dabe ni poko rumo kana ndalo moja nditi meja dangi ndiki tene ero se di orumo temo matope to nerea poda penji weche era tek nere be zero ng'ato mochuni mitimo go pok nitimo gangimani maera gi momiyo getimo gima pok ne getimo to pachi osechiwo wang'yo elore gichane chalo gima ne gin emudho to sani koro donje ler nikech kadi ne onge ler dine ok okelo na report ni anto gima ng'eyo gik ma kama ikane timre chon koro wadonji wach momo maber an wadonji gi dholulo gima kama kano timre magi ko iluongo ni magi gi koro gin jogo e kom mane wacho ni gin joma tama e anyuola ikawo gi to gibedo excommunicated nikech mano endo ni gimoko ne be iwacho ni mano abomination gimoko ne be ni timre e bwo chik moro amora obed ni en chik ma jo-Yahudi obed ni chik ma jokure ok ne be notimore e kind ng'ato gi nyamin. It is true. En abomination. Muma wacho. Mano muma wacho. Ne owinjo gogi gi kidi.
Ochili kidi mondo giwuok e dier anyuola. Gin kodhi maricho. Exactly. Nikech gibiro kelo kuong mar igni gi igni. But mano ne ndalo Musa ka Yesu pok obiro. Yesu kobiro to wuod Nyasaye okelo ng'uono. Koro kowinjo gogi gi kite, koro winjo duog ir Yesu ma jang'uono. Koro ini rut maber. Ando koro ang'iye ni nyako ni koro ang'ose warre obire kanisa motimo neno. Ma wacho ni Nyasaye wara to wacho ni kawuono dwa dhi dala. Kotu osike maber mo wacho ni odonjo dala gi kandiege ma en dala wen thur ma ng'eni nya. Wada. Gweno ka weche timre dala maricho. Mano kuro mano kuro. Wuoyi cha bende chiege notere jela. Mana ka be kaliege. Kandiege ka endi done mondo idhi kete crusade maber kaka obedo rumo. Ine medhi konye yalo. Jo kandiege abo biro gomo makanyo mkwacho pok odwaro yudo. Injili abro kelo kanyo. En injili mapek. Wadhi nyime. Wadhi nyime. Kako nyako ni wekre dhi dala nere apara ne paro ni. Ibet piny mos. Nyako ni wacho ni adhi alem min wakawuono. E pani warok ma wedo minyise mondo ka olaini makawono. Kochopo medola gima ni wedo ni baba gi chae manitie. Emo chuo kwa jo kanyo to meni gini e jikon loso ne jadu ni gimoro chamo. Nyako ni gini bro chal kode nadi. Kose ti do warok koro gino wuok kuome paro no rumo kuome. Nick, Nyasaye rie kabisa. Mama mi Nyasaye no kelo gimiluongo ni witch will. Widi wile gima. Exactly, which will chalo gimo di bedo deleted. Irucho. Nere in karo ni hero ngato. Nere bok ni hero ngato. Ok ba ni hero ngato ma wiyo muoch. Ma wiyo balo mo de kwath. Mo tembe wiyo lengre obet ni ok ni hero ngato in. Apa ni Onansi ni ema hero mi duogi ogori kuom majini ma is my love forever. Alipo diere nyaka sani kijana no kiwere kai di nasaka sana gam tibetu lemo tambi binge tibetu kai mbisi kiwere no Onansi msate koro era en gima okwange divination mar is a very powerful force to osero ngacha gino kya rume pachi ngechi kama ni hero proper oknya rume pachi onyalo bedo ni reference point makatiti ko gima paro nyalo timre nyako ni kaka iwache en ni sasa mo paro wachino to bed ne kaka jingo moyudo mar mondo mi fight ikare gik moko ji nyalo romogo tinyalo lokri mi bede ngama ber kora ngeni you be weird she can't forget this engemanete but anakwani mondo bed ne manuendo yo mar jingo makara poni mo timo go neno mondo mi gik makama gitimre kamora mora kesa monya sai tiyo kode ma mondo mi jako kony e yore mamoko you never know but anakwani Kristo mondo wuoge relationship no endo imagine ne rea mondo nyisi ne rea wie namba nika ne Kristo ngini mabenyari wada kama tidhi dala dhi manye dala gi kuje chande mondo mi los kode mos but don't you know that no wacho ni nyar kandiege to kocho no nyar okonyalo wacho ngini mano be samo kata do wacho to do wacho ka mano do waketo ngeche ngini kandi inti privacy mar ngado confidentiality binde wang'iyo ka endi mano is one koro ka we namba na to manya koro umanyi to gima dwa ni mondo mi koro wach ne Christine ka endi en ni ochako wuodho no kawuono kibo chako riti ke nyose oyawo chune mwana ni rach nitiere koro ka the next step ni nyise no endo owuogi gini to manyi kama onyalo yudie ilemne kinyalo ando kanya nyise mondo biyo alemne aise ni Christine komonde isani kama intiere gidi chuogo no komonde shame on all of you okunyal bukuru ni unjo madonga riyo maleke gi oriedo te manigi leke gi te machelo we chiege ta chielo tipo college yo madongo magi amen no magi pogo berge rach ibesa makoro kine lungreni ni ibenje kama makoro kine kana lungreni koro en sukari tibe idoge we what is supposed to be your moral ethics go pain ni koro wajeni an gine koro ro wianjo kama an koro kata rach kata ber an gine lingre gi wiya makoro modong kesi badai mane gima notimo marach godo ing'eyo nikech at first notamre naiso ni nene gi paro male to jachiro chako teme kendo mo pache mo give koro kanyo ben no ketho godo gini nikech owodo no kuongo goge welding koro timo ni gima rach wuogi we idhi kama chielo nikech bende ka wadi gino ne ok koth nek ne ok nyal nege neke wuoke kodhi gi jochiende machieno ji to wodo ka golo chigi ti bende intie kanyo mugol dhako ni moro yembe kodi ok ne kan tiere gi mang'ani ndi sam temo nikech ne ok nya timo kodi gini ka chiege niti omiyo Kristo ni bende isetimo gole jim e dhako maduong' romo dhi tedo koro wadu ni werigo
ma en owadu kik ichako tim kode gimoro amora kata kedage sani kuma buterie onge tuko ko yo ni gidibro full mondo bikoro lero bedie makmani chak wuoth kawuono manye ne reka manitiere mondo los kodi kaka ng'ama nyako joma mine gi ong'e loso gi joma nyiri wa joma chuo to mane kaka samoro wantiere omiyo gima timre kane kapo nogore it jonyuolu dala to en gima ng'ene oketho nyaka riwruok mar mama cha gi jaode cha en gima koro chune koro nyaka gine gima gibro time to kate gweng dong gilos ne wer mana ka jo campaign en gima gweno kuro mano gima rach ma gweno kure koro gweng ma ching mego go ngero koro krisi nyaka kaw gini gi ng'ani mondo los go mos to ndiegni otoyo ondiek marach men chamo dhiango kot makoro kata koto ywak e bonde ino kodeo wang' teka ina ne okwanya liye mondo mi dhi go nyime in wuod ka ndiege in bende ibende ya chach magi jomlo ni magi chuma chach moko monge gi mapare wiyo moko chalo dok nikech ok nyal kaw nyameru ng'iyo ber ni wuon kito nigi mamani baba gi nigi ma in gi akika ta wacho gigo to ni maya mokoro okawo iriembo chiegi wuon iriembo ma chiegi tai kawo nyaminu tibet godo in what's wrong with you be wiye nitie te mano wiye de kwath pokoduogo pokanjo gima kama enge man an by the way this is the first time winje gima chal kama edaka chanaka makmani wala mondo mi Kristo no bedi gi life ne odhi mbele gi life ne mayot kaka nyako pero pore nyako matin no tieko school mondo kik ngima ne rochre odhi mbele to wudi ni be manye loso go ka Kristo no gocho ni tibilos gi wudi ni be Nick thurwa kandiege katedo ndalo mena tedo chon ne nitiere kundi moro maki wuotho to gimaki gi oipin to gibambi repin nen kundi maduong' mamoko ni kam samoro nyathi ma wuoyi gundu jo bembo nikech mano ne remb kauma koro samoro chuncha maduogo norumo koro duogo yo mariek koro kaw nyamin ge motelo rego joka ndiege keto urumos wana weche mag wich kuot gokelo ne jodu wich kuot kama wantiere dho gima kama mwana no kotimre go ng'ato kan en machal gima kamoro neno ka gimo timre kama indi to mang'ato gi nyamin ge ne to pokaneno machal ne ng'ato gokiegi kaka nyake unyalo biro dak koru tiloke dhako to mato rachi molo mar nyake ber alo ni tho samoro ne kwachi ne kawuono tek molo na kata ng'ama bambo nyathine mate kaka wono tek ke ruore ndi ngwen oruore koro kuom jonyuol mar jogi agombo ni mondo gini kik chope itgi but already ochopo to ginyale ngeni ngana pesa moro nyathi ma nyaka gotiyo gi nying mok mare to koro in kaka jahocho kapo ni gino chope komi tilose wach ni kik chop ne jonyuol kan nikech ber mondo mi walosi molo ketho kech gini ni kogoro it joma dongo ka gicha dhi ketho nyaka winjruok gi tudruok mantiere e kind ji ariyo ka to dhi bedo tora maduong' e dala no endo to ondiek jaka ndiege manchiegi kuma nitie wedelo ne ji wangi kendi ka thuonda madh chak ni nyako manyamiru ni mineno kaber dako tigolo dhi kumodhiye ne dhi manchigi kama nitiere ko yuma kama ne midwaro ti dhi ma nyiri ng'eny mo bikata seme obru mi nyako lakini akpana nyalo mi nyako yin kaka sene itimri no inyalo ketho nwa kata nyimine na kata nyiga mantiere seme in mna chigi manowacha maromre kudi pacha mondo dhi manye omne re dago kech mache mare mungiyo kode kitime moko machacha inago in chigi ne mondo manye kuma nitiere en mung'eyi nyathi ma gweni mujambazi en ng'ama ma to bende puro chate gi nyiri moko to mai bosa timore ka kono jo mujambazi majanek nyathini manye gundi gi mosa aori koro mathuru kidhi dala next week manye nyathini ka ng'ise winjo wach manye kwa nyathini nitiere lose kod tilamne gi malich nikech magi mapeka wono to magondo wache daka chana kan nikech an mai paka neno ganya kanene chiu namba ni mondo Kristino yud namba ni gi joma moko mondo wachie ni tibende ka in gi paro mora to kele yore wago ko mag tudruok obor some kaendi e chenro wa mabro biro mondo winj koro en ang'o matimore chal kama endi nang'o an maendi ang'udho Nyasaye kenda chike ngene mokalo kata boka maro daka chana nyawuyo madaka chana nyawuyo madoro mna koro dilo gi nyingi Yesu mkiri kamano beki ko deka juoga ko dhi nyala juoga dhi jambo sega jajuki betako gitiyo tucha chiuna badi uru kamano agoero kamano won Fred kod Sami boy marwa
mane yo kawa ka tuo e yore te moneno weche duto Nyasaye ogwedhgi. Wayiena mondo achiw namba na 0720 40 3913. Awachi mos mondo ndiki moloyo to ne Christine. Adwaro mondo akwa ng'wono nik. Nitie nyako moro manoro wach ka kene dwe mar 6 kene dwe mar 5 iluongo ni Iska. Chose dware tanda waya. To namba ne wakie kuma no dhinwa. Koro ko winjo wa to yie mondo miwa namba. Chuo dware. Kabisa. Iska ne ng'ama neno go mami chuo dware kama. Okanyal pa. Asu wan gi mama moro mane chiseme mane chuora so, asu jo seme no riembo. Ene bende idware kabisa. Wachigino mos. Okay wachigino mare. Wan gi mama moro mane chuora so makia thuri. Kujo kwa seme to kuri go enduru. Ore namba ne ikeji dware. An gi nyako moro achiel iluongo ni Sharon. Sharon ni chuo dware chuo 10 kenne kadi. Namba ne ota mayudo Sharon kama intie kandi poni ni yoro hotel lolo ni dwaro de chuo. Chuo dware 10 orna namba ni. Iska orna namba ni. Chiseme orna namba ni. To koro boy yero ne gi ibo chuo obo kuma pare yo de chuo nadi. The thing which I will do abiro oro ne chuo ka namba. Te ke gilwarete. Koro kase oro to ngama gi lore go gi bura. Ema no kawe. Kata ngamo winjo kamita ne nyalo romo go. To ine dire ka kosi yonge nikech okodwa gik ma ibo ywaga ma. No. Sama oro namba to nyaka wuo kodgi. Makoro ri chokyo wuoyo gi ngane ne gi Iska kata gi Sharon. To ibedo ine jayo koro. Iyo tekodi. To mesa gari wo ma obe odak yo bende gi biega ka chiemo gi. Kala ngago ni ero kama. To kada adwa na wuogi jodak achana madwaro mon gi madwaro chu. Please. Onge kama ayude pesa ma urugo message dago chunugo. Ko chuno ni jomoko be dawo koda. Kata sile ko mi. O dogo ngi. Na si mai na nyako de dag. Kendo chuno mor message don kan mor kama. Koro gi yor na pesa manyalo kodo credit koro gi jo gi atimo ka chunya ler. To molo Sharon Iska gi akeni Iska ne hapa pondite keno akatito to gi chiseme mane chuore oriembo mane da kuma ne chuore to majori idogo do yuoro ni sema ni. Okay okagoli koro kikioro na manye mno godi seme kikioro na namba ni wan gi nik maja seme biro tudi gi weche mudong jo seme ketho weche gi kula koso aje mane kike mama we obede seme kan koro kata kodhi kata turu kan gi kujero koro en yuoro donga no ri abele chuore to umali en gi nyithindo koro wen wago mundo bed kama dhieno obed nyithindo go bed mag jogo nikech ukia maendeleo ukia unun kanyo wangune no manaka namba nano wayo ni nona bere ariyo nono awacho matek angwen nono indiko be adeko chiko achiel adek Nyasaye gwedhi kioro ote. Onge wach kamoro mora ma intiere orumo kamano kono orumo mateko orumo gi chiseme to alamo ni mondo kiko dhi mabor mano yore tindo oke kadhi kaka dwa dhi no endo joseme mon timo ni kwerge kabisa ukulilo ko na ne seme na ter gi seme na moro onge wach obo chupo kanyo endo ero kamano mang'eny dhine oganda go eko ma gin jo boda mantiere Wang'arot kanyo nenere en kama idonje sani iloso yo chendo so maber ahinya mawuok Wang'arot thurwa dhi nyaka Kalandina Sembo. Ai mawang'ni kidhi londa kotieno to kichake luor ndori ng'ada iseme ka endi maber ngaseme ne kama longo ng'ado kama longo kidhi koro miyo gwenge jar mane kwalo dhok to loko tungi mando koro imiyo wacho ko ni donjiri joseme gibene ke gitimo gimani mawe isto okay wacho mane wacho Mariex mag one scientist mane one transplant koro jo boda te kotene gi nyaka godede boda mama nyuonda magoma ang'oga magoma ntiere Wang'arot doko noro kamano nyaka magoma ntiere Akado mai ndine ni chenro maru kich barabara onte wachne barabara onte kora dedicate ne jo boda udhido kamuting'e ji maber ng'ingi maji nikech utimo ji pile un gi ngima ji pile to molo ahinya ngima no en gima duong' riemba mos bende yudo riziki mari ng'ani bocho kuma dhi mondo kiny chaki ting'e kendo mane kwa manyalo bedo godo mane dir kabisa. Omiyo onge wach atieko gi kanyo endo kwa ineno ka ber ni ahinya TB Musa nyinga en Nick Okelo.